gionge godo. Oro kwayo kawuono, dwe achiel korumo, en samoro oyudo namba mar HR. Ora gocho ni Tom to penji ni, bonu gocho na karang'o? Tijni na oro kwayo dwe osekalo. Koso abie interview karang'o? Koso gini nusetieko. Moko bere nya badhogi. Tuketa ka uketho na saa. Nyara bila ne porono mago nyalo ketho thuologe mag luonge interview koso nya kete kanyo. Gin gik mwang'iyogo kaka joma osetiyo tijni higni mang'eny. Ng'eny gi en mana ng'ama ibo duoke yo mamuol ni process gini pod nie process, bed gi patience, bed gi muolo. Nitie joma tomo kata yany be. Koro ok en gima ok timre, jomoko nyalo duoki ma to mi ayany kanyo gi duoko no dakika no oseduoki ni be ang'eyo ni gik miwacho na gi tijni be nusemiyo ng'ato to walo koda kae giketa waiting. Koro inwang' ka gikelago onego bed ni wang'iyo, but beda patient ibiro duoki. Erokamano. Kapok atieko, ang'eyo ni wachopo kama koro wadhi bedo kae ka watieko. Resume kod mano ma CV pogruok nitiere kar kanye lero mano networking sani oganda loro, oganda moko dadar ka donjo tije moko, gitim gi kinde machal nade to girom kodgi thuolo gi mag tije ka gidadar pono ka idaro ko tije